Kosure ne jodongo e sub-county Manyatike South okone oganda luo mondo obed gi achiel kendo gibed e sirikal mar Manywanda ma ong'ere kaka broad-based government. Kaka jo Jumalero ma giwacho ni biro neno ni dongruok omedo timore e gwenge makaluo. Seche makoro yam siasa gwego mag Kaluo kaachiel kod piny Kenya mangima igeno ne nyalo chako kudho ma opogore opogore. Bang' tho mar mosnindo, Prime Minister machon Raila Amolo Odinga, jodongo e sub-county Manyatike South okon jotend siasa kod oganda luo duto ni nyaka koro bed jogo eko mahore. Jodongo ikawo teli kod David Ondoche wach ni ma ok e saa ma oganda luo onego bed ni koro go siasa mar manyo ng'at makawo kar mosnindo Raila Amolo Odinga kako gai mar oganda luo e siasa. Koro siasa miwacho ma kare Raila nyocha kotho poko ike podi ywage ng'ama da ok ng'ato nyalo wacho ni adwaro kare wuoru kotho podi ywage. Nyasaye mayiero ng'ato kaka konyo jatelo wuok e kindwa manyocha tayo wan joluo tae mwabiro yiero ng'ato ma ok ni ng'ato bedo ma kelo bambana ni adhiye to kiromo. Giwanruok mar oganda luo ema sani duong' moloyo gimoro amora ka kwa josiasa duto mag Kaluo mondo koro oganda kamoro achiel kendo giluyo ma mosenindo Raila Amolo Odinga nosesiemo negi men sirikal mar Manywanda ma bende ong'ere kaka broad-based government. Raila Odinga ma en ng'at manicha jatendwa moluongo ni Baba nowacho kapok otho ni oterowa broad-based government kendo waseneno berne yawuoto madongo osemi telo. Wach mar koni gi koni wabed gimoro achiel e konyalo timo gimoro mawinjore to kwabedo koni gi koni wabiro chalo jok moke to kike onge gimoro riwruok e teko. Doka samoro jo siasa moko tiyo kod jo youths marach. Koro wan kaka jodongo nwadwa mondo mwatamre gino go kang' mamalo ni wang'ni wadwaro kue ma nyithindo te mosekawo kura odhi ogo kura gi kue. Jodongi mawuok e sub-county Manyatike South wach ne giseneno chenro mar dongruok mathoth ka okalo kuom sirikal mar Manywanda koganda luo ber kasike i sirikal ne. Wagombo dongruogni nyo walal masani ko kanyo wane riwruogni manyo kelo dok sani waneno ka gar barabara dwa ten mameoro barabara dwa babu kabiro kalo radea kabiro mondo jino yuto to digot kachola kaka Mr. Badio mi CS mar pesa mane pok oyudo nyaka nene wan gi CS mar stima romio wang'eny kodgi nyaka Attorney General omiyowa onge kumowuok wadhiye nikech kumonde moparo wanyalo dhiego ok dhi konyowa. Jakanyo mayudi e kaunti ma Migori Fredrick Ogenga wane sirikal mar Manywanda bende osimiyo ko jokanyo mag UDA e kaunti ma Migori koro nyalo bedo kod thuolo e goyo buche gi kamoro amora ka gintie kod kwe. Ber kabisa riwruok gi ODM ber kabisa ino ka sani nyalo wuoyo barabara kada da thuolo gi t-shirt nikech piny ber koro gino miwa thuolo ma ng'ato ka ng'ato wacho mana wachne mano miya nyisou ni broadways no timono maber kabisa nikech sani wan gi ker achiel ma wacho wachne men ker William Ruto. Ma oto ni yiero maduong' mar higa magana kod 2017 idongo gi dwaro mondo koro oganda kik dhi ng'i duond buche mag siasa to gidhi yier jotelogo bobende nyalo kelo dongruok. Ok odwa wene party achiel ni ODM kaka gidwaro ni mondo gizon ka mondo gisupport Ruto. Ok odwa ni Ruto yud kura matin. Wadwa ni wayud kura to the maximum. And mondo wayud mano nyaka wabed gi parties mang'eny mateni ji tema nigi interest obedo accepted kata yienegi mondo gimany kura kaka ginyalo dwaro. Ng'ama biro chung' moyiero mogike 2027 ji ogone kura ka giyie ng'ama giyie dwaro ng'ama oyier ma jopiny oyiero. George Juma, Ramogi TV, Migori.